a moment of a brouhaha. Ajokand gi brouhaha, another English word, camaraderie. Magi gin English terms mayot makati dhi e dictionary mora tidhi yudo. Kora wach mani Nyasaye thuolo mwadhi bedo go ka, yiwa bed gi thuolo manyangafu mopong' kod mor gi kue e iye. Koro kawacho ni maknwa any single jungle maneuvers that may be orchestrated by the devil to thwart your dealings. Akoni mana Nyasaye ni maknwa kit nditi mora maja sigu di tuchgo e nyasi ni ma kiketnwa tenge nyaka wabwa chopie giko. May this conference result into a quantum leap. Quantum leap en mana kaka diwachi ni yie mondo ka nyasi ni orumo to duoko mar nyasi ni duto te okel ber. Owacho ni oyudo simbe mathoth bang' kalano ne okele yor tudruok mag mbui, kendo wacho ni sani oganda mathoth osebedo ka jiwe mondo koro yaw yor mbui monyalo tiyogo e chenro mag alam motimo. Afwenyo modeko ahinya bang' nyasi no kasedhi ot odhiambo eka chako yudo simbe ni jadolo ing'en alam milamo cha luorore e piny. Nosechopo e TikTok, ene Facebook, ene WhatsApp, ene Instagram, osedhi these platforms duto te. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Jodako jopur niang' mawuok e gweng' ma Sidho Kasese kwa sirikal mondo wuog oko olosnegi apeyni maricho e alworano. Mosiko kelonegi midhiero e ngimagi ahinya to kinde mag koth. Giyango ni mwandu gipidho kaka niang', alode kod ochele thoro diwe puothe kaluwore ni apeyni go ok kalre kinde ma koth chwe kaka sani. Mary Senta Dhiambo miyo walero mathoth. Ma e chal mar apaya e alwora ma Sidho Kasese e kaunti ma Kisumu. Chuno jodak moko mondo ting' wuor e lwetgi onyon gi ombong' tiendegi lilo. Moko to wuor mar bude ema reso. Joriemb apiko to kwamo nyaka machuno jowuoth mondo lor piny odhirgi eka gikal. Tingni mag ting'o niang' bende kukni akuka e apayano. Apaya maricho e alworano miyo tich matek ma jodak go timo ok nyagnegi olemo kaka owinjore. Ahinya to kinde koth omiyo ywak margi chalo kamae. One in plain lands. Kama ka koth ogo the other side of Nandi, to kata koth okuchwe thurwaka, to pi bire mang'eny kabisa. Kendo ka pi obiro, to flood all over. To ketho nwandirnigi. Niang' wapuro kendo wajikakamua kabisa mondo wapur niang' nikech e gweng' kama wadake ni, mano e geno marwa ma wan godo. Problem mantie ni niengegi ka wasepurogi kendo waritogi bang' dweche 18 kamano, almost 2 years, niengegi ok nyal dhi e machine nikech ang'o? Ndara, rural access roads nyaka madhi e puothego are impossible. Ndachwani miyo waga tich matek seche ma koth ochwe kabisa. Omiyo koro an kaka anja boda seche ma koth ochwe ok anyal riembo kaluwore gi kaka miyo. Chuna na bro miyo ng'at manchielo pikipiki odhi otemna. To seche go bende pikipiki go modho pi chuni ni bro chaki tere garach chieng' no kitiyo kaluwore gi pi kaka omodhono. Ibugogi to culverts malong'o onge. Koro iyudo ka pi obiro pod chak ketha. E sama giseyo sirikal ni ok chop irgi, kinde ma gikalo e midhiero, gikwayo jotelo mane giyiero kotelnegi kod MCA mondo wuog oko olosnegi apeyni ginyal yudo keyo mabup kowuok kuom mwandugi mag puodho. Seche ma yudo problems kama onge ng'ama biro in our aid. Kata sirikal go kwane, kata elected leaders gi kwane. Kech niang' ni be samotong'e to wan gi pesa moro miluongo ni cess. Cess ni ng'ade. Koro wakwayo MCAs ka ginyalo to giket legislation, gilos a policy mondo instead of pesa ni mondo moke assembly kucho, gilosnwa committee maduoge gweng' mondo pesa ni duog back to the people mondo jok piny giwegi emo prioritize nderni. Sana ndeche ma golo na niang' e nam. Nienge mang'eny omok e nam nikech pi. Jo siasa mondo miyo teme ogernwa ndachwani nikech ndarani ema medo hinyowa. Koro gin kod geno mar yudo kony mapiyo kowuok kuom sirikal kaluwore ni rapeynigo ok roch yore mag puonj ochele
kod alode kende to bedo ni kata ulalo mageng'o pi onge, oula bende ywero gi e mieregi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sidho Kasese, Kisumu County. Saa 3:41 wachako ka yuyo machielo e chenro en maro imorana no kanyo ka ote odonjo Ramogi TV. Doctors must get their rights. Ma Jeremy Mambi, Rokamana Ramogi TV watching you live, and Evangelist Eric Imani, Kawuka Rungu, Nyasayo Parwa Kenya Wakaya, Woro Sirikani, Kawagore Kiwane, Rokamana Ramogina Maler, Ma Amilto, Ma Ranene, Rokamana Ramogi TV, yani Yongo Wycliffe Kawuka Sembo, Duara Ramogineno Maklia, Kantiere Asembo Kairi. Wa yue Martin, waduogi weche modo. Tinto itikoma na bongo tena kerengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno bwengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu aromu yakombwa ani mambi nochote bumusani onomu yakombwa nandi mambi ende nochote byamate ani nenkia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Naitwa Florence Jeri Nyambula kutoka Engineer. Nahisi vizuri, nashukuru Mungu sababu ya kuwin. Ilikuwa 15 games, nikawin 12, nikaanguka 3, nikawin 152,715. Nishashiriki tena na nikawin, but niliwin 5,000. Bonuses nazo no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chagua game zako safi, review bits slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Egweng kama tembe anyuola kod tudruok mag joot ogundhoe. Hera mar wuoro ne okete bwo tem maduong'. Ine misebet kikao pesa e plodega. Wuoro makinde moko ne en ng'at maratego, sani koro ng'ol. Nyako moro ma jagweng' norite gi hera. Daka nene ko hinyre tanini. Afadhali abed kode kaya konye omo pigi yuecho kata kakiteto ne. Nyithinde to rito ahinya gik wuongi, ich lach ne odino wengegi. Goja duong' onego pok mwandu, mano mari kaka paro. Beremo biro bedo mapek moloyo pi. Koso hera kod ng'uono biro siko. Sechel baba hii. Taga ano kadwa kata nyeyo, okopata kata. Ne oriti ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. E pautuke ni jatend piny Kenya William Ruto kawuono noketo mise gedo mar pautuke ma Talanta Sports Center yo Jamhuri. Pauno en achiel kuom mago mibiro bagie tuke mag Afrika mong'ere kaka AFCON e higa mar 2027. Milton Ochieng' miyo waler. En achiel kuom pewe migeto bagie tuke mag AFCON e higa mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto komakore gi jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba gi jakom FKF Nick Mwendwa nochopo mar keto mise kendo chako ayanga gedo mar pauno. Ruto norwaki gi kweth jolweny manotelnegi kod osumba mar jolweny Jamadar Ogola. E sach nyasi makamano, Ruto notemo tiende kochiyo opich achoma tiel 12
ka jatend tuke Ababu Namwamba emane mako gol opira maruto noloyo. Riwruok matayo tuke mag adhula e Afrika CAF nomiyo Kenya thuolo mar bago tukego e higa mar 2027 ka gimakore gi Uganda gi Tanzania e bwo mabul mar Pamoja Bid. Jatend migawo mar tuke Ababu Namwamba nonyiso ikruok margi mar bero weche tuke kokalo kuom nyayo talanta mag rowere pachoka. The spanking new Talanta Sports City, whose groundbreaking we witness here today, is the perfect symbol, the fitting epitome of this incredible journey of unprecedented rapid transformation. Bang'eno, Ruto noyawayanga chenro mar gero pauno mabiro ting'o kwan ji maromo 60,000 marom gi paw tuke ma Kasarani. We have developed and are implementing with great determination the Sports and Creative Industry Infrastructure Development Master Plan. This is devoted to providing a state-of-the-art competition and training facilities to comfortably host and facilitate world-class international competitions. It will also provide high-quality training facilities for our sports people and develop a countrywide network of talent incubation and development hubs. Evidently, AFCON 2027 is just the beginning of our nation's endeavor to become a regional, continental, and global center for sport development and competition. E kinde ma magi timore, gundho mar paw tuke ma Kasarani bende dhi nyime. Milton Ochieng, Ramogi TV. Tim mar rugby mar KCB kinyno radgi Menengai Oilers e tuke mag Kenya Cup e Nakuru Showground. KCB mabende pok owito tugo moro amora e season ni noyudo thuolo mar dhi e nus final bang' loyo Kenya Harlequins 45 giko dira mokalo. Kocha mar KCB Curtis Olago wacho ni giyie ni gibiro dhi nyime gi loch mana kaka gisebedo ka gitimo nyaka ne season chakre. Olago giro ni keto geno mare kuom jotugo Griffin Musila kod Cole Omolo. We're in high spirits, democratic power, and we prepared the games. I remember it's our interest coming from Oilers and Kabal. They are two crucial teams, matches that were supposed to be sharp. It's a big game. I'm seeing over the past few years they've been one of our biggest competitors. So it's not a game to take like. There's a beautiful blend of youth and experience. So that should propel the experienced players forward and give the younger players energy. Karamogi mane thuolo mane wantie godo mar miyo weche manyien mago imore in miseka thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni duto waduoko ni erokamano. Watieke kanyo mano saa 3 gi dakika 50. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Wilson Ochuka.